manyasani mabiro neno kaka oked koda tuo mar malaria. Bo bedo gima kare. Aneno ka igo okenge mopogore opogore. Mana higni matin mokalo nochaka chanjo mar malaria ne nyithindo matindo, ma bende duoko chien thuolo noero mar gamo tuo mar malaria. Koro nonro machalo koda magi komedo biro to e higni mabiro koro bedo ni ng'ato nigi tuo malaria en gima bobedo noserumo. Nitiere machinglo moro katune it gazet mar 16 takeni katune inene nade jalieta toke kanyo aneno tipo machal ka parliament buildings mano tipo mar od bura. Macha mano wetangula speaker waneno William Ruto jatend piny kod Raila Odinga jogi tego kwan to kwan gi duto biro ni duoko en adi 1.5 e majority mokwongo mano Raila siemo ni 3 kimedo gariyo to kelo ni 5. Ruto bende piny kacha wacho ni 4 kimedo 1 to kelo ni 5. Kwan ni rom koro mai mi wacho ni ng'eto mar Solomon dhi wuok kae. Mago duto te warito neno kaka Moses Wetangula ene tago maliet sani. Wenge duto te korong'ie. Jala dani mondo wate gi wach moro e it gazet mogik. Ahinya mano mar ndiko jopuonje. E kinde mabende jatend piny Kenya Ruto netimo campaigns mare no singo mar ndiko e tich jopuonje madirom 116,000 mane kinde thuolo mar higni 2 ponono ne oyiere. Sani koro oyiere